nyaka weche matimore gwenge mag Narok. Kamoro na apisa mar IBC mane tayo yiero e kar chung od bura ma Narok East kod machielo mane tayo yiero Narok North omaki. Obila odino ne achije ariyogo ma itudo kod ketho mar temo loko kwan mag ombulu kuonde ma bende ne gitie. Achijego igeno chwala e doho odiochieng' makiny. Ka piny owacho bende medo rido arita e aluora mane omaki e Apisas go. James Opondo osebedo kaluonwa wachno e yo machalo kamae. Nyakura Mogajuang abiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti namba 33 kae kaunti ni ma Narok. Kweno mar ombulu no chake odiochieng'no manyoro ka okinyi ma kawuono thuru. Nyakura Mogajuang jogo matayo kata chenro mag goyo ombulu kata presiding officers ne osechako molo okinyi ma kawuono bende ka gikelo duoko mowuok kuonde mag goyo ombulu mopogore opogore e kaunti ni ma Narok. Kano chopo Nyakura Mogajuang gimoro sa 9:10 kamae jalno malaro kom mar governor gotiko mar ODM e bori urok mar Azimio la Umoja One Kenya ilungo ni Ole Kenta nodonjo kar goyo ombulu ma Narok North. Ochiwo gino mowacho ni nitiere gigo matimre ma odhi e yorno makare ka jogo ji ariyo matayo yiero kata presiding officers ariyo oyudi ka loko ombuche ne ng'atno ma opiemgo mantiere otiko mar UDA. IBC ama maofisa wake wamefanya mambo ambayo haistahili ifanywe hapa Narok. La kwanza, wamebadilisha matokeo ya kura hasa ya gavana. Mimi nimekuwa nikishinda mwenzangu anapata, mpinzani wangu anapata kura 30, mimi napata kura 480 ama na zaidi. Waofisa hawa ambao ni POs wanabadilisha, wanapea yule ambaye tunapingana kura zangu, yeye wananipa yake. Tunataka IBC isimamishe mambo ya kuhesabu kura hasa ya governor ama governor Narok hadi kura hizo sihesabiwe tena mbele ya kila mtu, ndio yule mtu ambaye ameshinda na ambaye amepewa kura na watu yake ndio aongoze, apate haki yake kwa kisheria. Kwa hivyo hatutaki mambo ambayo yanaendelea na tuwezi kukubali hata kidogo. Kata kamano Nyakura Mogajuang no kao thuolo mwadhi nyaka apise mag county commissioner kamano yode county commissioner ma Narok County ilungo ni Isaac Masinde mane oleronwa ni adieri mantiere eni ji ariyo osemaki jogo matayo chenro mag yiero kata presiding officers kendo nyaka sani gintiere e od ang'ech ka odiochieng'no makiny ibiro tergi e do mondo donjnegi gi ketho chenro mar tayo ombulu. Kamae bende kaka nowuoyo kodwa e apisi mare. Today we had a few complaints here and there from the members of the public, to the extent that there were some election officials who are being compromised, and our police officers swung into action and were able to arrest one presiding officer from Narok East, and just a few minutes ago we have also arrested another one at Masai Girls. Masai Girls is the tallying center for Narok North constituency, while the one we arrested in Narok East, it was at the Rukure Secondary School, which is a tallying center for Narok East. So the two have been placed in police custody. The DCI is investigating, and they will appear before court tomorrow for charges of malpractice. I want to take this opportunity, first of all, to assure the members, the residents of Narok County, that as the security team, we are going to ensure that there are no malpractices in all the tallying centers. We have put security officers in all the 7 tallying centers with the firm instructions to ensure that the IBC officials, including the returning officers, the deputies and the clerks, are not involved in malpractices.
I want to assure the members of the public to remain calm as we investigate the two cases, plus any other cases that may arise. And let the wananchi be assured that action will be taken without looking at where an officer comes from. We will take action as per the law. So members of the public should remain calm, leave the police to do their work. I'm also asking the members of the public not to overcrowd in the tallying centers. Our police officers have got firm instructions to ensure that only the candidates and the chief agents are allowed at the tallying centers. Any other member of the public, they should wait for the results at their home. I also want to assure the public that we are going to intensify security patrols at all tallying centers and also within Narok town and in areas where we think there is a threat, security threat across the county. Julius Okweto mauchung ne yiero e od bura ma Narok North kata returning officer owachoni gigo ma owachi kod jalno mochung e komno mar governor gin gigo ma gibro luwo kata kamano gibro dhi mbele kod kweno mar ombulu e od bura ma Narok North. Koro boko jongo bro bedo kwa keloni weche gi samona mona magi e tuch ka ji duto rito mana winjo ni to jogi bende oyudo kombe magidwaro kombe mopogore kochakore e komno mar MCA nyaka e komno mar governor. James Opondo kowuok county number 33 Narok County.